Ne wacho ni tiktokers mang'eny tho nikech giyudo lions kuom jok ma gikia. Mano miriambo, ok ni tiktokers mang'eny tho. Tiktokers mang'eny, yani ji ong'egi, koro ka githo to winjore. Nitie jok motho makata sani ji otho mang'eny to wakiagi. Koro nikech ji kiagi, koro ji pani ni ji ok tho. En mani tiktokers, koro gin e mbele kamera. Koro ka githo nyaka landre. Tok ni ati ni tiktokers kende matho, ji tho. To mano tok ni nadwa wuoye kawuono. Mano to bobira by the way. Gimobiro en niya. Joluo to koro tame komiti mar chira. Nikech ne gichamo pesa kaongo. To kuwach mane monego wachnegi ok ni ati ne githo nikech layo. Mano to zio jambo ku. Jambo en niya. Joluo to koro gol. Komiti mar choko pesa nikech gichiemo.